Msati, Ramogi TV. Riwruoge pinje Afrika AU nyiso dwaro margi mondo jotend pinje Afrika omanyore mag nyayo kwe kod telo makare kaka yor kedo gi rochruok mar arita e Afrika. Negilose romo mano kelo kanyakla riwruoge bura kamoting'o haki Afrika kane gitwake wi yore minyalo tigo neno ni bunde ok obede lwet jopiny kendo nyayo kwe e pinje Afrika. Jafwambo marwa Lidio Keyo nigi mathoth. Kinde mathoth pinje Afrika temo duto manyalo mar kelo kwe kod arita makare. Riwruok mar pinje Afrika, African Union AU, okwayo jotend pinje Afrika mondo bedi ong'ala manyime mar nyiso kitelo makare. We have seen an erosion of democratic governance, and some have even said that democracy is on a retreat, or that there's a democratic decline on the continent. To some extent it's true. Moko kuom jotend riwruog pinje Afrika bende ogolo duondgi ewi midhiero ma osebedo ko pinje Afrika maimbo kama osebed kai loko e loch mar jotend pinjego. Ranyisi en piny mar Gabon kod Niger ma midhiero ma kamano nyocha e ka otimore ka koro giwacho ni owinjo non malong'o gi makelo midhiero makamago. And the Gabonese people feeling that an opportunity for change through constitutional means has been denied, particularly in this case again through manipulation of election results, and where there has been a lack of transparency in the electoral process. So you see symptoms of state capture. What is happening now in the western region of Africa, and particularly in Sahel region, is part of the dislocation of the regime in Libya. To kata joma pontie gi time margi mar endelea telo ok giti eyo makonyo raia, giti eyo magin giwegi konyo gi ji. Koro raia neno ni kata wacho na Afrika sane wan gi uhuru, lakini raia mang'eny pod thagre. Koro kineno pinje masane nigi shida ka Guinea Bissau, Niger, gi pinje moko mang'eny, sana en wach mar uongozi, wach mar telo. Ginyiso dwaro mar keto kenge kod chike makare mag duoko chien bunde manie lwet oganda e tok chik kaka yor kedo kod rochruok arita e pinje mag Afrika. We can indeed silence the guns by addressing the real need of African youth, African women, Africans in general who want to live in peace and in stability, so that they can also focus on just improving their lives, the quality of life. AU nigi program ma gisebedo hagitiyo go magidoro mondo gipunjo piny mondo kik gibed gi bunde ma ok eyo makare. Koro wang'iyo to mondo mpango ni mondo campaign ni oendelea, ang'o ma onego bene dhano timo hasa kaka gin jo NGOs, civil society, gi sirkal, ang'o malong'o mondo bene gitimo. Bende gikwayo jotend pinje Afrika mondo mi olos thuolo mag tijni rawere kaka yor neno ni ok gidonje grube mathoro nyayo tulo kod monj e pinje mag Afrika. You must have a comprehensive understanding of human security, and that goes back again to ensuring that young people are from very early on embraced, they are given education, they are given job creating and job employment skills, that economic aspects is dealt with. E kinde ma piny owacho mapacho ka kod kweth maketo piny owacho tesre dhi mbele gi twak mano makelo winjruok. Director mar riwruok mar haki Afrika wacho ni gintiere kod geno ne piny owacho mathurka ok bi keto chike moko manyalo nyayo ng'anyo kod tulo e pachoka. There is this talk of extending the presidential limits in the constitution, and for us as Haki Africa, we think this is a very, very dangerous discussion. We will be attracting these kinds of responses from military and others who may not want to see this. We feel that Kenya needs to tread very carefully. We need to stick to the two-term limits, which is in the constitution, and ensure democratic turnover every 10 years. Eseche marochruok arita kwe medo bedo midhiero e pinje mag Afrika nyakoro mgajwang' en geno mar riwruoge pinje Afrika, Africa Union kata AU ni rombe makamagi biro konyo kedo gi midhiero mar rochruok marita kwe nyato kedo kod bunde mantiere e lwet oganda tok chik.
Lydia Okello, Ramogi TV, Nairobi.